Mabesa moro nyalo dhi timore. Ing'eyo ni duond bura mar UDA ma otelne gi jatend piny William Ruto nyocha gombo ODM kendo nyocha ne ogombo mondo gidonji e keny. Mak mana ni jadolo nyocha ne pod ok omiyogi mana certificate mar keny. But gombruok to nyocha ne gigombore. Gidwa medo mar ariyo. Jantie manigi mon achiel to moko nigi mon ariyo. Mi neno ka ne kendo samo gombe ODM ne to kendo nochako gombo miyo machielo ma Gideon gi kanune mabe nyose sero kocha ma pod oweyo tienge kich ko no neno wuodh Gideon wuotho to neno ka ogwala mar kanuno neno ka ber ma ohomo. Samoro William Ruto nyalo dhi tero ODM mana kaka joluo no neno ni kinde machon ne ng'ato nyalo kawo yuore moro to bedo godo nikech ing'eni William Ruto ni bende nosedak gi ODM ni en achiel kuom joma nochak kanigero mise koro kakwano ma 2027 dhi mbele to William Ruto kaka ng'ama bende nigi Simon en gi yore ariyo mar donje ODM kanyo nikech ODM ni kotegno to dhi konye to koneno ka jok man ka gi ok dhi maber to nyalo chune ni mondo dhi otere mondo mi okal kode lokacha nikech en interest mar ODM mar William gi UDA mondo ODM obed motegno. Mak mana ni gima jadolo wacho ka en wach mangima ahinya ni jotelo ma ODM nyaka koro lalre. Agoko moro mane igoyo cha mar utadu ang'o mibiro timo cha wan sani koro baba mikonyo malo onge. Mano number 1. Tiende ni kantiere ng'at manyogo kore ni anie chairperson mar party magima wache matimore ne keta chiegni gi jakom koro jakom mani chiegni godo cha onge koro chuno ni nyaka ibed machiegni gi jopiny. Mano okang' namba 2. Mar adek jok manyocha ok tine jopiny ni matek to magi e jok miwinja wacho ni jakom ne yuago gi dhano tieng' didek. Nitiere jok manyo yuago jakom to hiye ahinya jotelo to jakom no be ok giyuagi nyo giyuagore gi wegi ka pi wang' giyuak dok mane igi ni ato gima nyocha na yudo mayot ni wang' dhi bedo na nade kamano jadolo dhi beti nade nikech ng'eni thuolo ma wantiere ni jadolo biro nyisi ni nitie adieri moko be matin makoro nyaka wachak ng'wenyo mos e kwa yudo kaka wachango manyaka jogo gimbe sama wawacho kama to giwinjo wakonyogi gi chango. Nitie ji mang'eny maka nyon odonjo JKA kacha sama jakom odonjo to gikoni mayie ma kuma koma odhi. Thothgi nyocha ok tine jopiny. Thothgi nyocha negi mibadhi. Thothgi nyocha kogik to nitiere kama giringo gidhi gibuorie. Koro sani tiji mitimo ne jopiny che midhi timo nade emibiro pedho. Mar ariyo ng'eyo ni kwa chopa dwe mar auchiel dwe higa manyien dwe mar 4 ka to siasa ma 2027 osechakore. Odhi chiek to nyalo dhi chiekie moloyo kaka osebedo ga kotwere ndalo mathoth nikech chien kacha biro luore gi kaka ODM otugo karata mara nikech ng'eyo Lydia ni nyocha kanisa en wang'o tiko mar ODM to tiendi achiel ne sani idhi bedo ni otiko no to be gi gimitimo bendi setiyo ne jopiny koro josiasa makaluni gi tich matek taparo ni gima jadolo wacho kendo nikech ka koro wago yembaka wanokwan josiasa to wambe wandano ni bedo ni jakom nyeo kosiemo ne ng'ato ne okosiemo na oganda luo ni mai ng'at madwano kawo kara ne en wach maber ne piny luo mondo koro yiekre mondo koro berni mondo koro uwezo mari gi wi maliw gi kaka itudori gi jopiny emomiyo wacho ni kul joganda luo neno ka joluo kata ng'at moro dwa nyiedhore ma ji dwa ere ahinya kik tur tiende nikech kata yomo ni turo tiende to biro mana wuok ka sani oromo no wuogi kata ani makoro akoni nyinga mar gavana cha koro umiya ge yo maber Nyasaye konya ka wuok kata mana jadolo bende dhano Lydia kata imbiro to rien mudo tero kanan o chopa kodwa nikech koro kanan to koro joko kulu nya chier kuoma joko kulu nyalo chier kuoma chier kuome ma kendo wuoga koro miyo wanie kama dhi yiekore dhi piedhore kaeto manumu biro bedo kodhi piny to motuo dong' malo ka lew wi pi. Koro mae en thuolo ma pod onge ng'ama osegikie kae ma onge political scientist moro amora
kata jalony e weche mag siasa manyalo biro bet kae Lydia kae to nyisi ni kamae kaka dhi timore. Nikech waduto wan kae pok ne wawito ga jakom moro. Kwa wito jakom mokwongo to ne en Raila Odinga, Agwambo no ne en machiel. Mar ariyo en ni aparo ni jatend piny William Ruto ne otimo maber Lydia, mabe nyaka wawachi kae. King'iyo kopo moko godo jakom, jatend piny otimie maber. Jatend piny otimo maber, omiyo jakom luoro mowinjore kode nikech sirikal we donji e gini to ok wang'eyo kaka do okow jakom. Nikech kakoro jolweny emo muomo kamacha, mineno ka jolweny chalo lo tema pod no pekie bilacha. Aparo ni gitimo maber, telo mar ODM kotelnegi gi Governor Gladys Wanga mabende chair person mar party. Kama ng'ato otime maber to anwa wacha no nyiso leadership, to leadership munyiso no ema wadwa ni bende jotelo mamoko gimedie nyiso ganda. Nikech kama koro wachomo ni en ni sama meli ka apaka go yie to sano okeme ilokie ng'ama kwang'o yie. Ng'at ma dhi kode che mikwongi we timo nade? Ikwongi weyo maka apaka osekwe matin. Koking'iyo ni ng'at manyalo steady the ship ni en ng'at machalo nade. Kora paro ni oganda luo wan kama pod ok wabetie kuom thuolo marabora. Gimomiyo jakom ne en jakom, king'iyo sama ne Jaramogi Oginga Odinga onindo to oganda luo ne ntiere party maniluongo ni Ford Kenya, maniluongo ni Ford. Ting'iyo ka jakom bende no keda gi Wamalwa kijana ka magi kedo maka gikare temo bire gi NDP mare. Kuwuok e NDP to bire LDP. Kubire LDP to wadonjie enak. Gaitema inyuole ODM. Koro mana kaka jakom bende no piedhore moyiekore kende mobiro wuok. But e kindegi duto teni neno koketo interest mar oganda luo mbele. Nikech Lydia, siasa mane gore ndalo cha opogore gi siasa makoro gore sani. Samoro gik mani ikedo ne gi ndalo kama chalo multipartism gi gik mamoko koro opogore. Koro sani wan gi weche mag uchumi. Emomiyo da bedie ka king'iyo jogo mantiere sirikal gi kaka giwuoyo, to koyo moro mako gi ka giwinjo ni wan kama owewa ni mwanyodho mang'ama golo waka onge. Koro mane yuaruok moro mantie ma jok mantiere sirikal winjo ni ok onego golgi kanyo, mano bende wayie. To sama untiere ni mana kaka jakom nyocha kedo ne jopiny, gimedie kedo mondo joma moko med donjo. Nikech kiny ok ibi nyisa ng'ene jadolo konyisa ni bi mondo walem takuonga nyisi ni to in Kristo ma in godo no sekonyi gang'o. Eko kona ni kae ntiere mor mar chuny. Kae kibiro to samoro in gi parruok gi kionko to iyudo ka igoye mbaka gi ruoth kae to samoro richo ni bende nyalo weni ka. Koro in ka inie sirikal to ok ji te mantie. Ibi penji ni to un manie sirikal John Mbadi, Opiyo Wandayi gi jok mamoko gi te, Raymond Omolo gi jok mamoko gi, nyaka dhano med kedie mondo thuolo mamedo yudore. Kaka ndalo medo dhi to dhano odonji e sirikal mondo mi gima duong' malich ahinya en weche mag dhier manyocha jakom kedo na gika. En weche mag school fees. Nekech Lydia, gigi ahero ga wacho kae nikech anto bo wache ga mana kaka entie. Janyuol mokwamo gi nyathi ma nyathine ne ok otimo penj sani oriembi tamar adek, en kati nyise ni yune sirikal to ok omoko ne. Odwa neno. Ng'at momoko ma samoro SHA ne ok ochulo ne osiptal e tuone mar kansa, mineno ka dhano kedo mondo chul ne tuoche mamoko gi. En kati wachne ni yune sirikal to be ok ochune, winjo mana kaka gweno winje aora. To jogi te gima dhano dwaro ni to ere kaka bede sirikal kama ne jakom oweni wamedie yude kaka yare malach mondo mi gimi winjo giwache ni either 2027 ODM biro bede sirikal kata gibi bedi gi tudruok. Wang'iye ni to ere kaka gini yawie malach mondo legacy mar jakom otimre nade, ochop kare koting'ore gi weche mag kedo ne ratiro. Ng'at madwaro rwako wache jakom ok nyal rwako ka ok nyal wuoyo gik mamulo jopiny, ka ok nyal wuoyo e weche mag school fees, ka ok nyal wuoyo e weche mag shagi, ka ok nyal jadolo biro nyisi kata meno wuon gi kama oyalie no giwachi ga gigi mabe samoro oseketo gi akek yore nikech en osiep na wago gambaka mang'eny ma samoro moko ok nyal wacho kae. Koro ng'at madwaro kawo kar jakom
nyaka bed ng'at manyalo wacho adiera, ng'at manyalo chungi jopiny, kae to jopiny ema biro neno. In ok idhi go agori ni an ema koro aromo. Jopiny go dong' gin gi wang'gi gineno. Erokamano, Fred.